nitiere doho to bende ma ok en okang' mokwongo ma bende koro waneno ka bende kembe marego sukari bende iloro kaluwore kod yomyom mago mag tiang'. Iwacho ni ka tiang' pok onyak e yo makare bende kelo achiedh nade ma koni kod kocha. Koro nyaka tiang' obed motegno e kibuyienegi mano mar tero tiang' makamago e puothe. Okang' ma bende naneno ka dhi kelo achiedh nade ne kembe mopogore opogore madirom abiriyo mantiere Imbo mano mar piny Kenya, moriwo Nzoia Sugar, nitiere Butali Sugar Mills, West Kenya Sugar Company, nitiere Mumias Sugar, Busia Sugar e kinda mamoko. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo makende nyakorom Gajwanga mano mar bedo gi Richard Ogendo ma bende en jagoro maduong' mano mar riwruok mano mar Kesga. Ogindo tudre kodwa kokadho e yor ong'we yamo. Ogindo amosi ni misawa, Ogendo amosi ni misawa. Inyalo mana nyiso nyakorom Gajwanga ni itudri kodwa kintiere boma machal nade to bende idonje thor wach marwa okinyi ma kawuono. Yaore Sharon, an amoso nyikwara mogi duto kamoro amora ma gintie. An e boma mar Kisumu, atudoru kod radio gine Ramogi TV e yor ong'we yamo. Mokwongo adwa donje wach ni piyo piyo. Adieri maduk mantie ni timbewa maricho e monjukwa. Kembe marego niang' e Imbo mag Kenya ng'eny moloyo area ma niang' nitie. Registration manyo nichiwo ma kawuono mi kambi ni yaw kambi, yonge nucleus, yonge jopur niang'. Matiende ni chako tich, ichako mana rego niang' kambe moko manitie. Ng'e ni gima otimore sani ni notimore higa mokalo, chungo kembe mag niang' rego. To ok nochako sani. Wach ni ochako ka Mumias ywak ne kwalo niange. Mano higni madhi mana 13 mokalo. Ikwalo niange, irego gi kembe manoko invest e niang'no. Ma Mumias ne cho odhi puodho molor dhode. Kano osepodho molor dhode, kembe gi ochako bedo license kembe machielo. Koro kanyo oduogo, ochako rego niang', en bende ochako rego niang', ka lumo tie nucleus mare, uonge niang'. Matiende ni ubedo yudo niang' jomoko mopidhe, morego. Baso borega rega kamano, ma koro nyochuno ni koro Sugar Board, mondo gol notice ni yawa, urego niang' ma ike thin, girego niang' ma dweche 11. Mano en asara kuom japur mar niang'. Koro ka girego niang' mar dweche 11, to niang' ichulo e kilo kata e tan. Mano japur mar niang' dhi gang'o e udi. Mano en makosa ma wasebedo kwatimo ni okinyi kokinyi chiwo lesen mar gero kambi. Kawuono oger kambi ni ka, kiny oger machiegni kambi mar sirikal ka tiyudo ni ong'inyo niang' te manitie. Koseng'inyo niang' te manitie, koro e cho gidong' ging'iyore. Busia Sugar ne okawo niang' nyaka cho Nzoia kamoro ni Matisi, 153 kilometers. Eko yud niang' morego. Koro, kidhi area ma Nzoia nitie, puothe go ji opidho mana bando. Koro niang' mantie ni, ente en kanyo. Onyalo bedo achiel e puothe achiel. But adieri maduk manitie ni timbewa maricho emojukowa. Mar ariyo, nyaka ne wagol Sugar Board higa mar 2013 nyaka sani. Onge program oseket malong'o mar pidho niang'. Nikech kambe ma private gi nogore gi outgrower companies gi cooperatives mogologi e tij pidho niang'. Pas ka gisegologi e tij pidho niang', sani gibe gipenjowa ni to niang' ni kanye, to ne gigolowa e tij pidho niang', to gibedo ok gipidh niang'. Koro timbewa maricho emoketowa kama wantie. Mogik tasayo Sugar Board ni nonego bed ni gichiwo notice nikech gin gi records. Nonego bed ni gichiwo notice dweche 3 mokalo ni wan gi niang' marom kama e area ma kama, wan gi niang' marom kama. Koro e dwe ma kama wadhi chugo rego dweche 3. Gini nyotimore kata higa mokalo. Kane onge niang' kambe gine rego mana niang' ma dweche 12. But koro wami siri mantie. Ng'ama dwa rego niang' ma en kinde ne nok,
mano ng'ama okelo sukari ka oko odwa mana mondo timre processing gi molasses nikech ing'en niang' ma ndalone nok en molasses ema ogolo sukari ogolo mathin kabisa otimo reprocessing